Oimore nyakoro mgajonge ne riyo makare kamora mora mainti machiegni e chenro ni maratilo kang mokwongo kamwa ikoni weche manyien ahinya to mago mag siasa bende intadi kabich dwe no mara 6/2022 odiochiengno bende duol matao yiero ma pacho ka IBC opodho Raila Amolo Odinga kaka jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja mago mnamoko kuom mago mwaiko siema bende ipodho jomoko to moko bende wit mek gi kucha kamotingo kanya Kuria Court mano ma Third Way Alliance Party kama bendo wit kucha dwaro mare malaro kom tend piny Kenya bende ang'o watiri nyaka gwenge nyakoro mgajwange counties mapacho kama inyato county ma Homa Bay governor jalar kom governor nomgotiko man kende mano kanyo Dr. Evans Kidero bende koro puodhi malaro kom governor ma county no ma Homa Bay pani juma ni bende juma mokalo nwaneno kanyo kabe ajatend Wiper Kalonzo Musyoka no duoge Azimio la Umoja ratiro diochieng makawuono nyakoro mgajwang ang'wangie ni to bende en gimane mabendo medo riwruogno mar Azimio la Umoja mano ang' ne tanu kanyo gi VOJ mose koreo makare gi wende kama ka entiere kanyo go Odowidi akachiel gi Omulo Junior mano mar ANC gi koreo makare ang' ne gimi twakno odhiambo makawuono mokwongo magi thuond weche. I now hereby present certificate for registration of Raila Odinga as Azimio Party presidential candidate. Duol mar IBC opodho Raila Amolo Odinga ne laro kom jatend piny Kenya e yiero mabiro. I've appointed as my national chief agent, lawyer Saitabao Olekanchori. Raila Amolo Odinga oyiero Saitabao Olekanchori kaka agent mare maduong' yiero mabiro madwe maraboro. IEBC opodho Dr. Evans Kidero kaka jalar kom governor mar county ma Homa Bay kendo to koro seyiero jalupne. Machiegni nyakoro mgajonge chendo ni maratilo wantiero kang mokwongo kamwa ikoni weche go manyiena nyinga Lydia ka bende jaloko maro en Elizabeth Otieno machiegni bethuolo matudri kodwa namba maro te machuok ariyo adek auchiel nono ka bende wantiere mbui kanyo Ramogi TV kanyo bende nyalo luwe weche gi achiel kod achiel ahinya tinyiswa pachi kaluwore gi puotha ma bende puodho Raila Amolo Odinga mano kaka jalar kom tend piny Kenya e yiero mabiro gi otiko mar Azimio la Umoja kanyo bende nyiswa ni to pachi en nyakoro mgajwang wachako kod weche go manyien ka kinyima odhiambo makawuono atokoro en ayanga ni Raila Amolo Odinga dilaro kom mar jatend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance banka no puodhe gi duol matayo yiero IBC Raila no puodhe kar onyango makawuono makae to bang'e ochwe nyake alap maundugu mano kalang'ata campaign mare mokwongo. Raila ne owuoke pare makaren ka en kod wuoth mar chopo Bomas of Kenya mondo puodhe kod IBC. Mokwongo ne orawe kanisa mar All Saints Cathedral mar yudo lamo kapok ochomo Bomas. E karomo mar Bomas of Kenya, jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Wangari Karua ka achiel gi jodito mamoko mag Azimio la Umoja omolo. Kar sa bich onyango, piny Kenya oyudo jachung' mar abich mar kom maduong' bang' Raila Odinga chopo dwach duol matayo yiero e pacho kae IBC. So I now hereby present certificate for registration of Raila Odinga as Azimio Party presidential candidate. Bang' yudo thuolo mar laro tend piny Kenya kod otiko mar Azimio, Raila oyango ni kweth mare nigi yie ni IEBC nigi nyalo mar bago yiero maduong' mabiro e yo maratiro. We have confidence that the IEBC has got the capacity to conduct free and fair elections. We therefore would like to urge you to live by the script and do exactly what the people of Kenya expect of you. Kata kamano,
Raila Odinga opedho moko kuom weche ma gidwaro ni IEBC olerne jopiny kaka yo mar timo ikruok malong'o ne yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Has the Commission conducted annual audit of the election technology to guarantee data integrity, to ensure that the technology functions effectively as specified, and 3, ensure that the internal controls of the technology are effective? What measures or steps has the Commission taken to address the systemic inadequacies identified by the Supreme Court in 2017? Ne onyiso IEBC ni olerne jo Kenya ikrok margi ne bago yiero maduong' kod lony manyasani. When does the Commission intend to carry out timely end-to-end testing of election technology? Jakom IEBC Wafula Chebukati osingo ne kweth mar Azimio ni chenro duto oseket mar neno ni yiero mabiro ota e yo mopie. The Commission is focused, and just to say what you refer to as simulation of the dry run of technology will be done next week on or before 9th. Here at Bomas, and your representatives, you have given us a team, a chief agent to work with, and your team, you will be invited to be part of that simulation exercise. E thuolono, Raila oyango Saintabao Ole Kanchori kaka agent mare maduong' e yiero mar tarik 9 dwe mar 8. Kanchori idhi konyo kod Caroline Karugu, Profesa Isaiah Wakindiki, ma en owadgi agent maduong' mar Kenya Kwanza Kithure Kindiki, Oduoro Ng'wen kod Paul Mwangi madhi tayo weche mag chike. Bang' wuok Bomas, Raila kod jotelo mag Azimio ne wuok achiel kachiel ka gichomo pap ma Undugu e kar chung' od bura ma Lang'ata e kampen mokwongo bang' puoth. E pauno, ote en mar geno ni loch dhi donjo ka Azimio e yiero mabiro. Tutajenga viwanda, tusaidia wale wafanyabiashara wa chini, watu wa jua kali, tutawatambua, tupatia hao kitambulisho inaitwa Recognition of Prior Learning, RPL. Sawa sawa? Hakuna Mkenya mwingine amepigania haki za Wakenya miaka yake yote kama Raila Amolo Odinga. Na ndio tunamuita baba. Mzee amekomaa kisiasa, amekomaa kwa kusimama na Wakenya, akiwa ndani na akiwa nje ya serikali. Raila Odinga obedo jachung' mar abich mar kom maduong' mane opuodh kod IEBC e dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya mar abich e yiero ma higani, ka en kod geno ni odhi bedo jaloch e yiero maduong' kochopo tarik 10 dwe mar 9 higani. Chris Owino, Ramogi TV, Undugu Grounds, Nairobi. Nyakoromo kapod wan mane wach nogono Raila Amolo Odinga bedo jachung' mar abich ma opuodhi gi duol mar IEBC ne dhi laro kom matend piny Kenya. Makoro miyo jopiny thuolo mar ringo mopogre ni mar sani en huyanga ni nyinge biro bedo e otas luto mbulu. Chopo mar Raila e kidienyne omiyo dwaro mar dok chien kendo kolo matut sigande mar ng'eyo kaka wuodhe mar siasa osebedo. George Bati nigi sigana no. Motelo ne yudo loch mar piny Kenya kowuok e lwet jowagunda e kinde mane piny Kenya kedo mar riembo mbogo jarachar mane tayo piny Kenya. Tarik 7 dwe mar 1 1945, Jaramogi Oginga Odinga kod Mary Juma ne oyudo wendo, nyathigi mawuoyi. Gimiye nying ni Raila Amolo Odinga. Bang' tieko sombe sikund sekondar ma Maranda 1962, Raila ne odonjo e kar tiegruok mar Technical University of Magdeburg e kinde 1965 kod 1970. Bang'e to ne ochako chamo buk e mbalariany ma Leipzig, duto manie piny Jerman. Sulwe mar Raila e paw siasa ne ochako mil e kar sa 9 kogwen Jumapil tarik 1 dwe mar 8 1982. Ma e kinde mane moko kuom jolweny ne otemo loko loch mar manen jatend piny Kenya e kinde no, Mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi. Tungni mane omiyo mak Raila kendo tuwe e kinde higa 1982 nyaka 1991.
Kane Raila owuok e od ang'ech dwe mar 6, 1991, notieko mana dweche 3 kende. Dwe mar 10 ne oluchore kendo tito ng'wech nyaka e piny mar Norway. Bang' weche liekore ne nitie maling'ling' ne ni inyalo lal gi ngimane. Kaluwore gi chir mare, e kinde manogolo thuoke kendo rakore gi piny owacho mar Moi, jopiny ne otise nying ni Agwambo, nying manyiso ni hono, ng'at mang'eyo kore tek. Raila kata kamano ne ok obudho e piny Norway. Dwe mar 2 higa 1992 ne oduogo e pacho ka kendo riwore gi wuon gi ma osenindo Jaramogi Oginga Odinga, ma e kinde no notelo ne duond bura mar Ford. Ne obedo ondamo manyime e kedo ne lokruok mane otieko loch mar duond bura achiel kendo kelo duond buche mathoth. Ili tuone hawa walio katika siasa, wale walio watumishi wa serikali, sisi tuseme kwamba tufungue, tuondoe ile section ya katiba ya Kenya ya 2A. You know me, I don't have to decide because somebody tells me do this. I do it because of the situation. Kwa sababu sitaki bothering of my people. E yiero mahigano, Raila noyombo jachung' mar duond bura mar KANU, Philip Liki, kendo bedo jaod bura malang'ata. Bang' tho mar Jaramogi Oginga Odinga higa mar 1994, Raila nogwenyore paro gi Wamalwa kijana kendo dare duond bura mar Ford Kenya ma oloso NDP. Lek mare mar telo ne piny Kenya ne ochakore higa mar 1997 e kinde manolaro komno kuom thuolo mokwongo kendo tieko e thuolo mar 3 e tok duto mosenindo Daniel Toroitich arap Moi kod Emilio Mwai Kibaki. Mana kaka nyinge mar Agwambo, Raila ne omako dho oganda kane owuoyo duond buche mar NDP kendo riwore gi Moi ma oyie okawo lemo mar bedo jatend migawo mar teko e higa 2001. Bang' fwenyo ni ne nitie kit joka thwango moko e KANU e kinde mane Moi oyiero Uhuru Kenyatta kaka jal mane dhi kawo kare. Yule ambaye anaweza kuendesha kupeleka wananchi kama vile mimi ningependelea wananchi kuongozwa ni Uhuru Kenyatta. Raila ne odar gi moko kuom jokanyo mag KANU koting'o Kalonzo Musyoka, George Saitoti kod Joseph Kamodho kane githir gi okang' mar Moi walo Uhuru Kenyatta. Ka Raila noloso duond bura mar LDP. E bwo LDP, kwethno ne oriwore gi National Alliance Party of Kenya mar Mwai Kibaki kendo loso National Rainbow Coalition NAC. Mambo yetu itaendelea mbele na tungoji Moi atangaze, tutapeleka mswada kwa bunge ya kung'angusha serikali na kufanya uchaguzi mara moja. Ne osiro lwedo Kibaki kendo miye loch kinde manowacho ni Kibaki tosha. Kata obedo ni oganda jo Kenya ne obedo gi geno ni lokruok ne ochopo, Raila ne oduogo gwenyore paro gi Mwai Kibaki e kinde ombulu mar paro ma 2005, kendo bang' ombulu mar parono Raila noloso ODM kisire gi jal ma gipiem go sani William Samoei Ruto. Piem mapek ne obedo e kind ombulu mar paro, piem manodhi nyaka yiero ma 2007 manokelo tulo bang' wachore ni duoko ne oland mobam. Bang' keto kwe kind jotelo ariyogo, Raila ne obedo Prime Minister ka Kibaki ne obedo jatend piny. Kendo ma notieko tulo mane osebedo kagore pacho ka kaluwore gi duoko mar ombulu ma higa 2007. Kaluwore kod chung' mare eneno ni oganda jo Kenya yudo ratiro margi kendo piny owacho bendo tayo makare. Raila nochiwore mar neno ni olok katiba mar piny Kenya kendo yudo katiba manyien higa 2010. Kata mane kinde mane en Prime Minister, lek mare mar bedo jatend piny Kenya ne ok ochopo gi kanyo. Raila ne oduogo temo hape kendo e higa mar 2013 e bwo riwruok mar CORD. Your Excellencies, here are our hopes and dreams. Please keep it alive. Kata kamano, ne ok ochopo lekno. E higa mar 2017, kuom thuolo mar 4, Raila ne ochung' kendo e bwo riwruok mar NASA ka omanyo komtend piny Kenya. Kata kamano, ne ok olande kaka jaloch. Raila ne okwedo duoko mar ombulu kendo jiwo jopiny mondo tamre mwandu mag moko kuom kembe mathurka. There was massive
tampering with the IEBC final register of voters. The tallying process at Bomas of Kenya began with our agents being expelled from the center, thereby making the mandatory verification of results impossible. Kabende, Raila nochame muma kaka jatend oganda. Raila Amolo Odinga. Tarik 9 dwe mar adek 2018, jatend piny Uhuru Kenyatta ne omosore gi Raila Odinga. Mosruok manotisi ni handshake. Osiep mosebedo e kind jotelo ariyogo nyaka kawuono. Mondo chop lek mare e temo mar abich mar manyo komtend piny Kenya, Raila ne oketo sigana mar bedo jachung' mokwongo yiero ng'at mamiyo kaka jalupne. That I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua. Bang' puodho koda duol mochung' ne weche mag yiero koda kiewo e pacho ka IEBC kaka jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya e laro kom jatend piny Kenya, Raila koro geno ni lek mare nyalo chopo kare e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani kendo tel ne piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Nyakoro moka pod wakete mana kanyo nogo no jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga dok ne ute mag fwambo ewi kaka gitayo chenro maggi. Raila ma oloso Bomas of Kenya bang' yudo puoth mar IEBC okone josiasa ok owinjo donjre e tije jofwambo. No oloso mana bang' ka jalup jatend piny Kenya William Ruto no wuok tung' mosuo gi ute fwambo moko ka okone ok miye thuolo machwal agenda mage. We know there are several players in the electoral process. There is the people themselves, there are the candidates, there are members of various political parties, there's also the fourth estate that is also involved in the electoral process. And we expect the fourth estate to play their role objectively. So far, we really have no cause to complain. I have been in politics for a long time. I know that the media will praise you or will vilify you, whatever they do, but that is their freedom of expression. We don't question this. We want to create a free and democratic society where there's freedom of expression. The media can censor, the media can critique, the media can educate, the media can also oppose. So we really have no issue with that. Nyakoromoge koro to odiochieng' makiny Raila Amolo Odinga geno ni biro yango chenro mare ma engo ne jopiny kaponi oyiere e yiero maduong' ma dwe mar 8. Mano motisi ni manifesto. E temo mare mar abich Raila igeno ni biro bedo kod singo mathoth kaluwore kod thuolo ma osekawo ka olaro kom maduong' no to kod okang' ma bende piny Kenya osego chakre higa 1997 mane Raila Amolo Odinga otemo manyo komno mokwongo. Iyudo kolonwa moko kuom singo mag uchumi ma Raila Amolo Odinga nyalo gole romo ma wuok tich. Kakoro Raila Odinga oseyudo puoth kaka jachung' e kom mar tend piny Kenya yiero maduong' higani, oganda ni kod siso mar winjo gigo ma ogai mar Azimio no ni godo ka gimiye thuolo dwe mar 8. Pek mar ngima osebet kaidho, yuto mag oganda mathoth ojwer, kendo piny bende ni kod pek mar hola masani osekalo siling trilion 8. Ma keto pek mag singo mar Raila dhi golo kaka uchumi mar Kenya nyalo dhach e ndalo mabiro. E moko kuom rombe ma osebet godo, Raila osebet kalieko ni kedo kod dhier, tieko ngaji ma osekwako moko kuom gwenge ma pachoka, pero alwora mar timo hala kaachiel kod tieko mibadhi, giduoko pek mar gowi ma Kenya ni godo piny, gin moko kuom chenro mage mag nyayo chumi mar Kenya. I pledge to build an economy that helps every Kenyan make ends meet, put food on the table, pay school fees for their children, and save for the future, with a very deliberate focus on women. Jiwo chumi mar mine kod rowere en moko kuom singo ma jalar tend piny Kenya kod duond bura mar Azimio One Kenya Alliance no
osechako chopo kaluwore kod yiero mar jalupne ma en ng'at mamiyo Martha Karua. Chugo migawo mar piny owacho mabiro konyo rowere mondo dongre ka imiyogi fuong'ruok e chudo mar osuru kod jiwo kembe mamiyogi tich gin moko kuom yore ma Raila chano jiwogo ochumi mag jogo matindo. A pledge to create a standalone ministry for youth affairs and mainstream appointment of the youth in the Azimio government, in addition to tax holiday for the youth enterprises and tax incentives to organizations that employ the youth. Migawo mar pur en achiel kuom sirni madongo mogik mag ochumi mar Kenya. Jopur osebet ka ywak ni nengo mag gik moko idho. Migawo no emano kodongore kata matin kaluwore kod lipod duol mochung' ne chiwo kwan e lo piny owacho KNBS. Singo mag Raila igeno ni biro miyo migawo mar pur pek moromo. I pledge to take technology to farmlands across Kenya and revolutionize agriculture. Help farmers produce more and benefit from the sweat of their labor through farm subsidies. Tend kor gwenge ma osebet ka kedo mondo mednegi omenda bende geto winjo paro mar medo omenda ma imiyogi kowuok e piny owacho mamalo chakore atamalo 15 nyaka atamalo 35. Bang' tend Uhuru Kenyatta gero nderni kod reru e pachoka, Raila koro dhi chomore kod dongruok maloso mwandu e pachoka kaka yo mar medo thuolo mag tich. Singo mare maduong' ma bende osebet ka ochiwo e romo mare kod jotim ohala en neno ni mwandu go yudo chiro. Wherever the road, the rail, power line and internet leads, we should have an industry to make Kenya a manufacturing powerhouse. Buy Kenya, build Kenya. Gedo mag nderni bende osechoro gowi ma Kenya ni godo kod atamalo 300 higni 10 mosekalo. Odinga igeno ni biro chano yore mag duoko sigo mar gowi chien kendo neno ni omenda ma piny owacho choko itiyogo maonge mibadhi. We will make this country adopt 3 don'ts to corruption. 1, don't want, don't do, and don't dare. A pledge to tackle our public debt, negotiate repayment periods that are not stressful, invest in projects that give good returns, and borrow at a favorable interest rate when we have to. Kakoro dong mana ndalo 64 to Kenya dhi e yiero, kendo duol mochung' ne yiero kod kiewo IEBC bende osepuodho moko kuom jolar kom mar tend piny Kenya madongo mogik. Kampen koro igeno ni biro ting'o singo ma ibiro med lom godo jopiny, ahinya to mag kaka ngimagi nyalo lokore, korka yuto kod ochumi mekgi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora moga jonge ndaka 22 bang' saa achiel mar odhiambo chendo en ratil wantiere okang' mokwongo kama medo kelo ni wechegi manyien nyakora moga jwanga ka bende ripodno mokelnwa kod jafwambo Edwin Okoth tero wayuyo mokwongo kata kama onanyisi kayo ni nyalo goyo kodwa mbaka inyiswa pachi kaluwore gi mago motenre kod puoth mar Raila Amolo Odinga laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Chief mayueyo mano jaduong' Joshua Odero Waka kod patron manyal Kinyimik Secondary School jaduong' Elisha Buya jomor sidang kod puoth mar Raila Amolo Odinga kendo giwacho kanyo ni gikwayo jopiny mondo koro wugo ka romwe kendo ogo kura gi kwe ka baneno kanyo ka Kongo Maranda mano mar Suna Raha wacho kanyo ni puoth mar Odinga berne sana ka bende wacho ni koro jopiny wugo ka romo mondo gigo manombulu ko wacho kanyo ni en omor gi chenro ma kamano. Pastor Mondi Otiche mano mar Gemo Nyore bende wacho ni omor kod chenro no ka bende jaduong' Okecho Yeke kantiere Bondo Village Kanyipir kachiel gi Mama Jane giwacho kanyo ni gimor gi puoth mar Raila Amolo Odinga kendo kod sane gin be gikwayo mana kwe isitigi amede koro piny Kenya chomo yiero no mano madwe maraboro maren Lugano kantie Chula Mfangano kachale kilino kumo giduto gikete mana kae Ramogi TV nyakora moga jwango ka thuolo madhi e yueyo matin kata kamano kete mana kani kech waduo kod weche manyien bana mag thuolo macho kata kamano bende med cholo ote magi studio ka henya to motudre gi puoth mar Raila Amolo Odinga kaka jalara kom tend piny Kenya gi Azimio la Umoja.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Iga bich ka iga bich, jopiny timo yiero mondo joma gioro otinegi e yo makonyogi. Kuo mar pesa jopiny gitiyo gi mbi marach mar ofis emomiyo e bang' ndalo 100 wadhi kedo gi mibadhi mondo mibadhi no ka wasekedo godo to watieko to wadhi yudo dongruok ma watemo ni mondo mi walosi mondo mi obed kare. Mane momiyo wasingo gi chir ni e ndalo 100 mwakwongo bedogo e ofis wadhi kedo gi mibadhi e ndalo 100 mochakore, nikech king'iyo Mheshimiwa Yugi Magwanga onge gi kes moro amora mar mibadhi e doho. An Gladys Wanga aonge gi kes moro amora mar mibadhi matweya e doho. Emomiyo wan gi chir ni e ndalo 100 kwa chako keto chenro to wadhi nyago mibadhi. Wasingo nikech genowa en dongruok. Insecticide aerosols gin yedhe mag nego chwarni kod kute mamoko manigi teko mang'eny mokalo. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Introducing BimaTap Comprehensive Cover from Direct Line Assurance. You can now enjoy a 1-month comprehensive cover for your personal motor vehicle in a few simple steps. Dial *487# for insurance. Chagua BimaTap Comprehensive. Enter your vehicle number plate, ID number and name. Enter the estimated vehicle value. Then select the start date. You'll get your cover as soon as the payment is made. Get your BimaTap Comprehensive Cover today. Direct Line. Every day is sure. Machiegni kendo nyakora mugajwange chendo ni maratiro medo mi wechego manyien mago motuche pacho ka inyato mago motendre kod wechego mag siasa hakoro twadhi nyake county ma Homa Bay kama jalar kom governor ma Homa Bay Evans Kidero puodhi ne dhi laro komno dul mar IBC puodho Kidero ma ochunga ma onge duon bura mora kaka jafom marwa Alia Beach mano ma Homa Bay lero Kidero bende gikone oyango jalupne ma en Elijah Odondi Kodo. Sabich ginus maronyango governor machon ma Nairobi Evans Kidero malaro kom governor ma Homa Bay yiero mabiro ma okotiyo gi duond bura mora ni omole apise mag IBC manitie boma ma Homa Bay mondo puodhe ayanga e dwaro mare mar bedo governor ma ariyo ma Homa Bay. Bang' kolo yotesene gi apisas mag IBC, Kidero ne onyiso mor mare bang' returning officer e county ma Homa Bay Frederick Apopa puodhe ayanga mondo koro dhi olar kom governor e yiero matari kochiko dwe mar 8 higani. Jo IBC officials mag IBC ka oromo maber gi process papers maber to kaka gitime maber ni paro ni gibiro neno nombulu bi ogo maber maka waloyo to wan mi bilando anu aloyo wan wabiro tiyo. Bang' puoth mare Kidero ne wuotho achiel kachiel kod johera mage ka gidonjo e boma ma Homa Bay nyaka alap mokiyo gi kar Juakali ma Homa Bay kama ne otwake gi jopiny kapok odhi nyime kod rally mare. Kuom kinde malach Kidero osebedo ka oling' e wach yiero jalupne kendo kawuono ne owuok ayanga kendo yiero mane en jakom board ma ochung' ne ndiko jotich e county ma Homa Bay Elijah Odondi Kodo kaka jalupne. This is the beginning of the work that is going to deliver Homa Bay Manyien, where there'll be a big difference in people's lives, where we would add value and make a difference to the 1,039,000
people who live in Homa Bay County. I want to congratulate people of Homa Bay for coming out in large numbers today to welcome the governor as he presents his paper. I want to thank you. This is the beginning. This team is going to deliver. Kidero koni en kod agenda boro madongo mag dongruok ma odwar yego kaunti ma Homa Bay poni obio yiere komno kama oting'o bero sekta mar thieth, sekta mar somo, chugo thuolo mag tije ne rowere, tieko nok mar pie kind mamoko. Homa Bay chwa kaendi osiptandwani ni ka in gi kansa to nyaka idhi mana Eldoret, nyaka wabed gi cancer center Homa Bay ka. Wan gi ECD classroom classes kama 991. Bang' higni 3 wasegero gi te mwaketo desk ma kidi ok chuonyi sianda nyathi nikech sani kidi ma nyithindo bede chuo sianda nyathi ma kata gima japuonj puonjo ok owinji. Bende okwayo siasa mar kwe kaunti no e kinde ma koro chenro mag kampen dhi nyime ma otelo ne yiero maduong'. Ka ging'e ni dhi yombgi, tang'o miyo giketho sa gi kiny gitero, ok giweya weya. Nikech jakuo ma jakuo adiera be nyalo mchiki ne bro kwali. Bang' yudo puotho yanga gi duol mar IBC Dr. Evans Kidero kochako yanga wuodhe madwaro bedo gavana mar ariyo e kaunti Homa Bay ka kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Dr. Kidero koro biro rakore debe kod jachung' mar ODM Gladys Wanga ma bende notero oboke mage mag puoth odiochieng' makiny e apise mag IBC e boma ma Homa Bay. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakora magaji wankwaya county no Homa Bay wang'iye mago madhi mbele e county no Siaya kama jachung' mar UDA eng'welaro kom governor ma Siaya Millicent Adhiambo duor ogeng'ne gi IBC ni ok onyal laro kom onogo ma otimore mana bang' kanyo osepuodhe ne ng'wejno. Duol mar IBC kokalo kuom apisa machung'ne yiero ma Siaya Catherine Bulinda okone jalup Millicent Adhiambo Rose Goreti pok nyicha ogweta okoa kuom duol mandiko jopuonje e pacho ka TSC mane gifwenyo e kinde manotero kindego mag nono otese Goreti. Duol mar IBC okoni Millicent Adhiambo mondo chope nyima put mane IBC oketo e winjo ng'ur mar jochung' mondo ne kata kinyalo yiene yiero jalupne machielo. She's still an employee of TSC. So I told her that is the DCI is looking for you. But meanwhile, I called the aspirant, that is the governor aspirant, to come to the office so that we can retake the certificate that we had given her. Then we cancelled her name from the system, but still we directed her, if she still is keen, she moves to tribunal, she goes to anniversary to address her case from there. But as long as on the ground at the Nandi Siaya County, we are already through. We've done what is supposed to have been done. We could not clear her because of the running mate. Millicent is a counseling psychologist with a lot of papers. I don't want to mention them all. Experience over 21 years, and now at the moment is here to help people, because in the professional mental health, we learn a lot regarding human beings, and that is why I'm here. And even if I'm with these people here, I can tell what Siaya people are struggling with. Nyakora mwekoto wadhiane county no ma Migori wang'iye mago motuche pau siasa kama duol matao yiere pacho ka IBC opodho Joseph Owisongao kod manen jaod bura marongo Dalmas Otieno elaro kom governor ma Migori. Ngao chung ma onge duon bura mora ka Dalmas Otieno to chung kod duon bura no mar Jubilee kano loso gi jofwamo banka to sepuodhi koda duola mar IBC. Ngao no koni thieth na chiel kuom gik madongo masirikande dhi bero e county no ma Migori ponio yiere kaka governor kwa Uganda jo Migori mondo mi thuolo matieko ng'ur mosebede ute thieth duto ma county no ma Migori. Omiyo certificate matiene ni wachako campaign from this minute ma wan kani. Ok obidok chien. Wasebedo kwa campaign underground to sani biro chuno wawuok oko adharani. Nikech sani koro wan gi campaign. Nobody onge ng'ama no yiene mondo campaign mbele ni kon. Lakini sani koro wan gi certificate mwanyalo campaign go openly. Ageno jo Migori County nubro yiero ber gi rach. Ber bro wuok ir ng'ami geno, ng'ama in go gi geno, ng'ami trust, ng'ama nyalo deliver ni gimidwaro. We are going to build on what already the past government has done. What I can only assure the people of Migori
because Migori is a cosmopolitan county, is that we work towards unity. We will want to unite the people of Migori. Nyakura Moga Jones joga bende koro ahinya to jogo manie riwruok mar Azimio la Umoja, jogo mochung' kendgi medo puodhi siasa podhi mbele kendo kocha mano korka Kenya Kwanza kama riwruogno mar Kenya Kwanza no dhi nyime kod manyo mbulu kuom jodak ma kaunti ma Kiambu motel ne yiero maduong' madwe mar aboro. Jotelogo ma Kenya Kwanza no chwalo campaign e gwenge ma Uthiru, Kabete e kin mamoko. Jafwambo mara Judith Omondi nigi ler mathoth. Riwruok mar Kenya Kwanza kotelnegi kod jalup jatend piny William Ruto ochako odiochieng' margi kod lamo e kanisa mar Mother Church e kaunti ma Kiambu. Kopogore kod chiemb chuny mane ochiw gi jodolo, mathoth mag siasa bende ne owachi e kar lamono. Siasa go mag goyo debe ne William Ruto ne lemo mar jatend piny Kenya. Jodaki kaunti ma Kiambu to kwayo Ruto mondo losnegi yore poni odonjo e telo. Ukipata nafasi ya kutembea hapa tena na wakati umekalia kiti tutakuomba ukuje. Ukumbuke kwa hiyo kazi yenye umesema utafanya ukikalia kiti haka kabarabara kahapo sisi tutakuambia utuwekee lami. Weche mag dongruok kod somo bende gin moko mane jotelogo oloso ya motegno. Kwa sababu tumesikia wengine ukituambia kwamba tukikopa pesa tunatumia tu pesa za wengine alafu tutajenga mabarabara na mambo itakwisha. My friend, tusidanganyane. Bang' romo e kanisa, josiasa go ne obago romo mag siasa gi jopiny kolimo gwenge mag Uthiru kod alworane. Tuweke mpango ambayo itasaidia kila mwananchi, badala ya kulipa rent shilingi 8,000 ama 10,000, wewe ulipe mortgage ya shilingi 8,000 ama 10,000. Baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yako, unaishi hapo na inakuwa ni mali yako. Tumekubaliana na polisi tukiwatengenezea mshahara, wakipatana na wewe usiku wakuweke kwa gari, wasikupeleke polisi, wakupeleke mpaka kwako nyumbani. Jalup jatend piny ne owuotho kod jalup ne Rigathi Gachagua, jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi kod mar chama cha kazi Moses Kuria. Ruto kuni kuthno ni kod oteku mar tayo Kenya. Jotelogo ong'ur kuom ngima mar jopiny moridore mokalo. Bei ya sukari ni namna gani? Ni ngapi? Ni ngapi? Na mafuta hata nisiseme. Kwa hivyo ugali haionekani, maziwa haionekani. Mimi nakwambia namuluya kama mimi na Mushuma. Gisingo tingojo ohala matindo malo kendo gero ne gichirni. Na hakuna njia ingine ya kuondoa ama kupunguza gharama ya maisha. Ni tuwasaidie wakulima wetu, watuzalishie chakula ya kutosha, chakula ifike hapa kwa bei nafuu, ili kila hasla aweze kusimamia na kulisha familia yake. Odiochieng' ma kiny riwruok mar Kenya Kwanza biro bago campaigns maggi ugwe mar Kenya. Wataniona watu wa William Ruto! Judith Omondi, Ramogi TV. Luok lweti kinde ka kinde ka itiyo kod sabun kod pi maler kendo mamol mondo igeng' landruok mar tuo mora mora. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni kendo nyakoro mokajwange chenro ni maratilo medo kelo ni weche go manyien ka koro twaketo tenge mago mag siasa wayudo ni ji 10 kod 2 wito ngimagi masira mar apaya manyoti more gweng' ma Kanyonyo kaunti ma Kitui bang' matatu miyango ni noting'o ji mathoth mokalo kwan nyong'ilo rekod ji e yotieno. Jalup ruoth ma Kanyonyo Jacob Mweti kane loso kod jofwambo lero ni nyamburko no ne oting'o jowuoth manowuok e nyasi mar nyombe sub county ma Mwingi kapok giromo kod masira machal kod mano. Ringre ma owito ngimagi no tere kar kano ringre joma otho ma Kitui level 4 ka jowuoth manoyudo hinyruok to pod yudo thieth e osiptende opogore kama oting'o ma 2 level 4 kod osiptal maduong' ma Kenyatta. Sasa wakati ule dereva alikuwa anabeba, alikuwa anajaribu kuwapate kiingine, sijui ni nini kifanyika. Kakuja kama anataka kukonga ingine, akapita ngazi katoka kando. Kutoka kando kujitisha kwa barabara. Sasa nilianguka. Nissan ilikuwa ni Nissan aina ya Nissan 14 seater na Kim Sacco ambayo ilikuwa imetoka kwa function na ni watu wangu, ilikuwa imetoka area inaitwa Nzokani kuelekea Dual function mahali panaitwa Mbondoni Mwingi. So wakati wa kurudi ndio waliweza kupata hiyo ajali Mwingi Kitui Junction, 1 kilometer from Mwingi Kitui Junction. Nyakora mogajwang' wa oro otewa maga kuyo ne familia kod anyuola mar jogo mowito ngimagi e masirano mar Kitui County. Kamachielo kendo wadhi nyaka gweng'go ma Kisumu kama Kenya medo keto maine kedo kod tuo mar kansa. Chenro mar puoyo jogo ama osekedo motegno gi tuo mar kansa bende koro sani imiyo peke pachoka. Kaka Millicent Adiambo kolero ka en county no ma Kisumu nyasi no obagi ka thieth maduong' ma Jaramogi kama jogo ma osekedo gi tuo no chiwe sigandgi kendo medo jotuo mamoko geno. Sigana Margeno. Sigana ma ichiwo gi jogo ma osekedo motegno kod tuo kansa kendo loyo tuo no kama moko bende osegoyo okang' ka gimenyo chango margi. An gi breast cancer nochakre 2021 January kana biro ka adhi ultrasound then adhi e biopsy. Then result no duogo ni en breast cancer at stage 2. Kanye mana buok must adhi counseling. After counseling, June 25th ne adhi a mastectomy. Sani koro ani wuoth mar yath miluongo ni Herceptin mabro dhie sapar 18. Koro pod ane process to an gi yie gi geno ni adhi survive, I'm still surviving. Magi sigana ma Kenya sani okaw kod pek kendo ichiwo thuolo ne ji makamago mondo ochiw geno ne jotuo makidek bedo kod paro madang'ni. Kansa en tuo ma kodonjo to kelo chandruok, okelo rumo, okelo kuyo, okelo rem bende. Kuom nyithindo madhi skul moko bedo piny, kuom jogo matiyo moko bende weyo tich korito jogo matuo, kuom jogo bende ma ng'atno bende momako irem dhie gigeni. E kaunti ma Kisumu nyasi ne obagi e kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Anoyuda gi breast cancer to kana chako thieth mara nadhi Moi Referral Hospital Eldoret kanye mane othiedha otimna nyaka surgical kila kitu notimna kuro mbasani kuro aneno ka ngima. Being ng'ama mana dala kobiro sama itere ir daktari ina sa caregiver ine manyaka ongiso daktari ko explain kata kadwa explain ne gima time
to ine miwachone ichaki translate ne mondo owinj maber. Bende egikaw thuolo makende mar lero midhiero magikaloe e kinde duto kama kweda be okowe chien. Nyiewo yien gi directly from cash ok nyalre. Koro NHIF kibedo covered to yot mondo omi treatment kata yud drugs monege muony isa. Nikech kok itimo kamano to cancer spread to chope stage machielo makoro kinyal to eventually itho. Oh, there is stigma gi jogweng jangoa kata ka koro nene kata ka odhi kamoro yani nkech ging'eyo ni en gi cancer giparo ni maybe cancer en a communicable disease, maybe ng'ato ko bet bute be bo bedo gi cancer. Jok mabe wacho ni ng'ane ni luongo ne wawinjo ni ne en ga gi cancer en dako tho kaka jomoko tho. So such things gin gik moko mabe seche moko demoralize ga jo cancer. Grube bende osewuok oko mar konyo e kedo kod tuo mar cancer. Grup ni nochake gi support mar International Cancer Institute e higa mar 2021 February kane giriwore gi Jaramogi mondo gichak gini mondo jotuo bed gi yot e wuodhni. Jolony korka thieth bende ojiwo oganda mondo kaw okang' mar dak e ngima makare kaka achiel kuom yore mar duoko chien kwan jogo ma iyudo kod tuo mar kansa. E higa achiel mosekalo waseneno jo cervical cancer madhi 450 mosegolnegi ring'o. To samples mosegolo te atamalo madhi 60 mag cervical manogol oseyud ni ne nigi tuo kansa, kendo atamalo madhi 30 e jogo te manogolo negi ring'o mar thuno noyudore ne gin gi tuo mar kansa. Sani bende watiyo mang'eny kata dala mar Seme kata mana Kisumo gini mondo mi watim nonro, tiende ni watim screening ne jogo madibed ni nigi gimoro nikech geng'o ber maloyo thiedho. Kuom higni mathoth tuo mar kansa yande okaw kaka mano mok nyal resi. Kata kamano, thieth mar kansa osenyago olemo ne jotuo mathoth kendo gin kod neno. Jogo ma osekedo kod mago mapod kedo duto chwalo jip ne oganda mondo kik mbek tol e goyo tuono lweny kaka yor duoko chien kwan oganda mawito ngimagi nikech kia. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakora moko to adhi e paw tuke wang'iye mago motucho kono kama Dr. Kipkirui Langat e jaloch tielo mar 9 mar Safaricom Golf Tour mano obagi e lap Makericho Golf Course e county Makericho. Tugo no manoyo jotugo maromo 128. Langat notieko thuolo mokwongo bang' yudo points 40 ka thuolo mar ariyo na omaki kod Rastas Orina mano otieko gi points 39. Jatugo no koro nong'ado tiko mar yuoro e tielo mag finals mibiro bagi e lap ma Vipingi Bridge dwe mar 8. E kidieny mar Wakei Captain Eunice Korir notike thuolo mokwongo bang' yudo points 37. Thuolo mar ariyo no omaki kod Helen Koech. Tielo mar 10 mag tukegi koro chomo Kitale Golf Club e tugo no mibiro tugi tarik 11 dwe ni mar 6. Once it was quite exciting. First of all, when it is a tournament of this nature, you know, you have great players, you have experienced players coming from all over the country, and you know you're going to put your best, but the expectation of winning was not there. I was surprised that I became the winner. Nyakora mogimane makelo e giko mar okang' mokwongo mar chenro ni maratil pani okang' mar ariyo kanyo na nyisindi tagi VOJ mose kore yo makare gi wende kamotingo owidi kamotingo odo widi mano kanyo mwalimu teacher kachiel koda junior mano kanyo mulo junior bende dhiwuelo ANC. Nyakora moga juang yina monda ngade gi kato kapok adhiero kamano bende kuom ote magimano bende ichwalo ka olima kawuok kawendo wacho kanyo no paroni omor gi paro kata mana puoth mar Raila Amolo Odinga kabendo juk wuod Nyatambe bende wacho kanyo ne gimor kod puotho no mabendo tim ni Raila Amolo Odinga ilalo content piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja. Ini kete yare chakruok nyaka giko agoniero kamano kete mana kara Ramogi TV nikech ratil biro bang' manyinga Lydia Okeyo kaja loko marwa en Elizabeth Otieno warom kendo sade kama unakelni weche gi manyien.
Dudu's taking over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When Dudu strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on Dudus. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Thieth gi healthcare osebedo chandruok maduong' malich ne jo Homa Bay County. Mine tho ka nyuol. Mine wuotho mabor kadhi manyo thieth. Nderni be richo mochomo osiptende. Mine wa manyuol kata obedi ni gibede e chula mfangano kata obed remba kata obed ringiti kata kiwa. Nyaka gibed gi ambulance manyalo kelogi e mainland e saa asaya. Omiyo wasingo ni bang' ndalo 100 thieth wadhi kete maino wate mondo bed maber mondo jowa kik tho gi tuoche manon. Wadhi kao pige ma chokore matindo goero mondo mi waketgi kanyakla mondo mi oganda wa oyud pige, ostende oyud pige, jo piny oyud pige, sikunde bende oyud pige. Wasingo nikech genowa en dongruok. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mana kamano nyakwara Mungajwang en odhiambo machielo ma doko Jumapil mokwongo mar dwe manyien nyakwara Mungajwang mar 6 ka oganda jo Kenya dong kod ndalo 64 kende to wadhi yiero e kinde ma bende IEBC dhi nyime kod puodho jochung' malaro kom mar tend piny Kenya ka odiochieng' mano manyoro lup jatend piny Kenya masani Dr. William Ruto nopuodhi kod IEBC kaka wuono migosi Raila Amolo Odinga be nyopuodhi ma bende kod jolony kod jogo taro bine weche mag siasa wacho ni korose mana chakore achaka. Machiegni ratil odhiambo ma kawuono nyakwar Mungajwang wananon weche mopogore kawuono antiere kod wenda Mulimo Doyo Wede oimore kendo machiegni oimore ahinya Victor to noganda luo kamoro amora ma untie ruoth oting'na umalo kata upek. Erokamano ahinya. Pek no obro manyo tiende bang'.
kamano. Omulo Junior oimore kendo oyawore joma moko bende no oko mar piny Kenya. Oimore VOJ kendo amor ka ne studio kawuono. Ruoth orit oganda ok nigi peg yot. Ero kamano ahinya. Mwalimu gi Omulo Junior nyoro gi kawuono Kenya no bedo kod gimiluongo ni sigana ka IBC bende dhi nyime kod timo gik moko kalo koda kinde magiketo matimo gik moko sama koro dongi ndalo 64. Omulo Junior ok ang'eyo ni nyasi manyoro chan tiene ne nang'o ne un kaka jo UDA gi jo Kenya Kwanza. Ing'eni sani koka siasa chakore. Mano nyiso ni koro wapogo cham gi yugi. Yani joma nchok serious. Sani koro ng'eni ng'ani dhi bede debe, ng'ani ok dhi bede debe. Koro jomancha wacho ni Ruto ok nyal bedo cleared gi jo IBC. Koro nonano ni ka Ruto ogo tik. Koro nyiso ni nyinge kata picha ne dhi bede ballot. Koro jomoko machalo Atwoli gini mancho to ni Ruto ok bicho. Ng'eni ji wacho ga gik mang'eny lakini gikia ni reality, yani weche mapek wuok kanye. Koro wan wamor nikech koro wachako ng'wech. To wan kaka Kenya Kwanza wanyisi ni nchokwago siasa. Ncha pod watemo moso ji, yani ncha pod watemo wuotho. Kawa wuotho e piny, lakini sani koko wachako siasa. To nye neno kata Ruto wacho kende ni koko dwa neno campaign mapok no neno gi wang'u. Koro wariyo gimora mora, waketo wheelbarrow, waketo piny kanyo, loche wan go, waketo ndeke, waketo nyaka meli. Koro gini wadagoye gi piny kato wagoye gi e polo be. Koro ang'eni mwalimu kang'ia to koro kikabuoge nikech koko wadachako campaign ma serious. Ero kamano. Mwalimu kaka Omulo wacho ni chal gima kore ka campaign osena chakore gi poth mano poth godo mikosira Ramogi Odinga. Ing'eyo sani joma nigi pesa koro dwa tiyogo. To piny to oseng'ado bura. Piny osekawo kore. Oganda jo Kenya osenindo bedo. To gima duong' motimore en ni koro wang'eyo ni ng'wejni koro nitiere jopiem ariyo kende. Mor mantie wach ni koro nitie jopiem ariyo no nyiso ni koro ok wabidok e runoff. Nikech thothne jomoko mochung' makowo jigi giting'e ni gibiro kawo 1% to gipogo. To giwe modong' to ji ariyo gipogo. To ji ariyo gi bende king'iyo kwano ombulu en gir kwano. Gimokonya bende ni kwano no ema nasomo mane pekna mane gilony kwano mar applied statistics. King'iyo kaka wadhi ni kaka ne wadhi chon nyisi ni burch gini oseng'adi makati winjo jo UDA mor ni koro gidhi e debe to nowach ni gibidhini onge osimbo mimiyo ng'ato nodhi e debe. Osimbo ibiro mana miyi kiloyo kati dhi e debe gi jogweng'u te to onge osimbo ibiro mi ng'ama loyo. Omiyo gima ng'eni nitie sani en ni gini koro idhi kawi round 1 to tarik 11 dwe mar 8 chieng' manomaki Raila otere jela ema koro idhi make kitere State House. Igni 40 wang'e riep kaka muma nondiko. Mae wach mantie mamor ma wan go mwawuotho go sani. Gimomiyo wacho kamano en ang'o? Ing'e ni ji ok ong'e kwano mantie ka. King'iyo kura man Western gi kura mantiere Ukambani gi kura mantiere Kalenjin Land giromre gina around 2 million 2.2 million 2.2. To modong' minyalo wachi ni wanyalo laro gi jogi moko wanyalo laro kodgi en mana ma Kalenjin Land, en mana mane piny lang'o ka. Mene Central samwa wuoyo ni wasekalo 30% kwadhi 30% mar 5 million. 30% en pong mar pap koso en ang'o hie 30% ni en joma percentage mar ji man e Mount Kenya makoro supportwa kaluwore gi opinion pondi 3 mosetim. To pod waidho kati ng'e ni ja Kenya ni bende thoth gi ok dwa nodhi kuma telo ok dhiye. Omiyo kaka koro giseneno kuma telo chomoni koro dwa dhi modhi chopo 50%. To kata kosik mana 30% of 5 million and 1.5 million. Mano about kura mi inyalo yum go ng'ato anywhere. To pare ni wadhi kawo kura no kuma pok nogonwa kura nyaka nene. Mount Kenya pok nogonwa kura nyaka ne wachak chung 1997. Ero kamano.
Omulo okang'eyo iwacho kanyo ni mae chakruok mare. Achiel kuom gik maneno ka josebedo ka twere en wach mar pong' mar pap. Gima dwa nyiso mwalimu wacho notimo kwan to ambe kwan ema timo kendo timo gimiluongo ni physics. To weche mag chama kae an strategist. Nikech ang'eyo kaka ipango kwan. Koro ing'eno ok odwa wach go kwan ma ok ng'eno go kwan nang'o. Sani kaka siasa ochomo ni wacho adier ni piny oseloko kore. Nyiso ni joma support Jakom gin kanyo, joma support Ruto ne gin kanyo. Nikech ing'eno ng'ato noloso base ne. Koro gima dhi pogo kwano kae nikech ing'eni kata kigo ohala nitie gimiluongo ni the capital, gimi chako go ohala. To kwa ng'iyo kaka jogi chako ng'wech Rift Valley kura mar out of 5.9 million votes wan wanyisi no wadwaro million 4 ok wadwa mang'eny. Central million 6 gi wiye wan wadwaro mana million 4 kende. Koro nyiso ni Ruto dhi chako ng'wech gi million 8. Mano ta nyiso japuonj. 2017 okiko wache ni jogo nokomiyo Jakom kura. Ke Jakom noyudo 73,000 votes in the whole of Central. Mano in 2017. To kade Matho biro, ncha nyiso maber ni gima Matho kelo ka. Nitie gimiluongo ni undecided voters. Joma pok ong'ado. Joma ncha pok ong'ado ni gidhi goyo kanye. Mano to Matho, mano to wayiego. Kendo anyisi ni joma ne Matho mako, nitie joma jodongo kaka joma chalo 55 years kadhi malo. Nitie joma osegore ne piny kendo ging'e ni Jakom osegore ne piny. Nitie mago joma nyako mak. Koro wano doro million kendo gimane gima wako million 4 mano owuok Central. Koro Rift Valley gi Central useloro kaka mano mana sinyisi ni million 8 mano wasego nikech king'iyo kwante mag joma dhigo kura million 22 mondo yud 50 plus 1 idwaro million 11. Erokamano. Koro adwana wago kwani mos nikech Western Mina no wacho ni Jakom ti kwan ma Jakom osebedo kago chakre ndalo manene kod mane wan kod kod mane iluongo ni Pentagon ka obire NASA ndi kwan mantie lakini nyaka gibe gi yie niya ntie ka kwan mar goloko mano wuok nikech Kalonzo to ero ne koro ne nodok kocha but ging'e ni Wetangula gi Mudavadi no wuok oko to onyalo challenge tambe an bobo ka una kelo an gi facts kama biro somo ne kura ka kura gi region gi expectation mag regions go mag Western nikech ing'e ni ntie paro ma jodiemo keto ka goge niya ni Western mano mar Jakom kure mana ngene ago kono nyaka wangi statistic ni 2017 ne chalo nade kono to ang'o mopogore e 2022. Erokamano ahinya. Omulo kar dhogino iwacho ni Central useloro ne ng'ata makanyo ombulu maro milion 4 un go e debe maru. Mara ang'o miyo ng'ato nyalo gombo ng'eyo ni mara ang'o miyo thoth campaigns jatend UDA otweyo mang'eny ne mana Central ka. Ing'e kuonde moko Kenya kama ngima. Ing'e ni kata kikwano nyaka no chak moso ji kaka ne wacho ni en moso ji cha. Gikoro chak campaign thoth ne osebedo kote mang'eny. Ing'e ni nyakirit kimiluongo ni bedroom ni yani background. Kech kinedo kata ndalo mane wa campaign by election mar Kibra. Ineno kano wadhi nyaka ne bi. Kane wan Western kupo ni msala gi ne dhi nyaka jogi ing'ene mano trend mar siasa ka ng'ano wuok koni ng'ano nyaka dhi mano nyiso niya uluoko ndara nikech nitie gima jogi dhi wacho maumbe nyaka duogo oler negi koro gimiyo Ruto nego sebedo kadhi ga Central nikech otemo gimiluongo ni o consolidate otemo riwo kuche cha mondo bed intact obed kaka en cha strong kaka ncho chake nikech Ruto osebedo ka wuok Central osewuotho Central League ni mang'eny to jo Central nyaka ng'i patch jo Mount Kenya gin jo ohala jo Mount Kenya ok dwa ng'ama buogogi ni buro twegi mano gima nyaka ng'e nikech joma go ohala ng'eni joluo emohero gige ratiro joluo ng'eni king'iyo weche mag biashara gin gidwaro ni en owara gi Yesu Kristos gi gima yudono mane kaka gin to jo Mount Kenya gin joma go magendo jojua kali gin gero gik miluongo ni shortcut koro ineno kata mana gik moko ma Martha Karua wacho ni kung'iya uneno ka ng'ama nyalo tuge tich ing'eni gigo kaka Jakom wacho no dhi twe ji kamiti gi joma ukwelo mang'eny e Kenya ka mukwalo mwandu gin jo rabuon koro ing'eni king'iyo weche mag biashara
gin gidwaro ng'ama nyalo rwako ma ginyalo timo go biashara. Di pedho neno mondo kikwa watem timo blanket reference ne jowa magini jo Kenya mamoko. Gimi anyisi kamano kech niche neno gimiluongo ni Mount Kenya Foundation. To king'iyo joma nigi ute madongo dongo e Nairobi ka mogik, joma nie biashara maduong' gin jo Mount Kenya Foundation. Iluongo ni jo Murang'a mane ncha gidwaro Peter Kenneth. Nikech ncha gineno ni ka Peter Kenneth dincho bedo kaka running mate mar Jakom, to ncha dhi rito negi. To ka gineno kaka Martha, nikech iluongo ni Martha ng'ene chalo ng'ama o fight ne weche ratiro mag jo dhano. Giluoro ji ailago. Kendo ging'iyo ni Martha Karua en ng'ama miyo ndiyo kendo wahere. Kendo namba 2, jo Rabuon ohero ng'ama nigi dalane. Ng'ama iluongo ni ka in kaka japuonj kama, to en gi jaode gi nyithinde. Kendo en ng'ama rito dalane. Koro ginyalo ng'iyo ng'ama miyo kama, lakini ka gineno ka iluongo ni family values, mano benti kaka gichore matin. Erokamano. Mwalimu wach mangima kabisa kapok wachikre wadhi e wach ma thuon wach ma kawuono ni endi. Anno ka ne kino wi chal kaka in gi weche moko ma ne gombo tielo. Ing'eyo weketo wach e dho wuoyi ni endi. Ni Central oselok kura miliono. Owacho ni gigombo milion 4 Central. Kendo gigombo milion 4 Rift Valley. First of all, Rift Valley ok en homogeneous. Rift Valley oting'o Waluya, oting'o Turkana, oting'o Samburu, oting'o Masai. Kura mar jalang'o mar Rift Valley en 2.1 million. Mano kende munyalo gogo kwano. Kendo kwano biro goe gi turnout. Koro mane uru wuoye milion 4. Rift Valley koriute to Raila Odinga dhi yombo William Ruto gokinyi saa 1 gokinyi. Mudavadi miwacho wachne mar ibro loso. Mudavadi mine ni wacho wachne Western ni. Sama no chung no dwaro kura ma mari uwuon modhi bedo go president. Kenya teno miye kura 500. Jodala gi ne Raila yombe nyadidek. Dala gi ma Western. Wetangula muwacho ni no yombi ndalo moro kana okegi Raila. Makata kome ne okoyudo. Sani kano obedo kod Raila kone kano oyudo mare mar Senate ni. Makata sani mare mar Senate no kodhi yudo. Kiduogo Central awinjo ka wuoyi siko gi wach moro ne joka johala ok dwar jogire. Johala ema dwaro ufisadi owuogi nikech ufisadi ema ketho ohala. Ufisadi maduong' Kenya ka mogik en nikech johala ose supply sirikal ma Kenya ni tok chule. Igni 10 pok ochuli to ne gero yo. Igni 5 pok ochuli to ni supply computers. Johala mineno no wach ka mancho back Raila ka. Joka mok dwar ufisadi moloji. Jago kura cha be ok johala. Danda mineno go kura ni. Eno ande tindo en mag hawking ka eno biro go kura koksegolne jo ufisadi mamiyo petrol dhi malo. Kosegolne jo ufisadi mamiyo dola moro China mondo kelne goods dhi malo. Omiyo we kawa Jakikuyu te tikete ni eno jakuo ok odwar ng'ama dil gu ufisadi. Jakikuyu ni en johala madwaro lwasi maber migogo ohala e Kenya ka. Omiyo kwano to segore ting'eyo wadhi ting'e ni pake makati neno ka koro ogo chonge piny tipaki apaka. Omiyo in wayie ni dia nyime gi Ruto ing'e ni kata mana ng'ama chimoro bedo leader of opposition ka embe tigu mathin monya konyo go ng'ato siepna. Koro kikiduo korwa koni beda to wadwa ni wanyise ndiri mantie. DJ adwa ni yel dakika achiel. King'iyo IBC portal 2013 Turkana nomiyo Kenyatta 29%, Jakom ne nigi 67. West Pokot nomiyo Kenyatta 73%, Jakom ne yudo 22%. Samburu ne nigi 40, Jakom ne nigi 57. Trans Nzoia Uhuru Kenyatta nigi 37, Jakom ne nigi 46. Uasin Gishu Jakom ne Uhuru nigi 74, Jakom ne nigi 21. Elgeyo Marakwet Uhuru ne nigi 92, Jakom ne nigi 4%. Nandi Uhuru ne nigi 81, Jakom ne nigi 8%. Baringo Uhuru ne nigi 87%, Jakom ne nigi 9%. Koro mani ng'eni Rift Valley. Aking'iyo Turkana kupogore gi sani kechada kelo ni be 2017 kech ing'en nyaka ing'e trend. Owacho ni en just statistic. Turkana governor ma Turkana nokosana gi Jakom. Ing'eni kura mano yudo 2013 gi 2017 ok inya expect ni odhi yude kaka ncho yude cha. Pogruok nyaka bed. Kato bed mana difference of 2%. Mano nyaka go loko. Kik wabed confidence. Trans Nzoia jo Waluya mowacho ni
Trans Nzoia jogi noyudo nikech Mudavadi ne nigi jakom. To Trans Nzoia jo Waluya mowacho gi Waluya gi jo Wabukusu kanye kama CS defense sani Wabukusu gin gi emineno kara Bungoma bedo locked o gin gi jakom. King'iyo jo Rabuon jo Mount Kenya gin 40% mag voters mobedo register Trans Nzoia. Kaso modong gi jo Kalenjin, Cheranganyi gi kocha. Koro kinya wacho niya nitie ka Cosmopolitan, nitie kaka jakom Dhiombo Ruto in Rift Valley. Cosmopolitan ni nimewacha. Ana kake wache. Agomoni walunka nya. Mana kake wache. Kalenjin ma mite. To jomo Mana kake wache. Japuonj ano kidwa kelo kamoro kanyo. Kendo wacha kanyisi wach governor mikono kethore gi jakomno. Kenya ka jigo kura ne geno. Governor ma outgoing onge ji. Ma incoming man gi ji. Mane kaka jo Kenya go kura. Dongi neno ka koro Uhuru jodala gi koro gar kode. To ne gidwa nego kaka kwa pingo Uhuru. Nikech ana outgoing. Sama ne Moi bedo outgoing. Jodala gi nowere gi wachne. Ging'iyo wach ng'ama nyien mobiro. Mane kaka go kura war kuri go gi geno. Emineno ka geno ma Martha Karua omedo jo Central cha. Omiyo jo kuwuok oko. Ka geno ni be notimore maber ni gima no kel manyien ni deputy president ni. Gineno ka ren gi teko kod bi. Omiyo gi mor marach. Gigolo wa opinion poll 10% gisedwaro 30 in 1 week. Duchariyo modong tudhi yiero gi anyisi wadhuro bedo 50-50. Ero kama na enyam. Omulo biro mar Kalonzo Musyoka ne un kaka jo Kenya Kwanza. Ang'eyo ni ndalo mokalo chien no temo soko Azimio la Umoja ni to chal gi moko miyo Kalonzo Musyoka thuolo gi duol mar wacho pache. Mano nuneno ka gima joma ne kamoro ne chiko wach Kalonzo ni kendo nomake motegno. Okang'eyo ni nyaka nogo about an mochako wach ni pod ongiro Azimio la Umoja. No kaunade. Wan ni gima wang'eyo VOJ ni nwang'eyo ni Kalonzo ni Azimio. Wan in fact ma opoko chando pacho nikech mano gima nwang'eyo ni nitie. Kech Kalonzo en ng'ama owuoyo go. Jong'e ni josiasa gi wuoyo. Weri gi gima jopiny paro. Jogi wuoyo ga. To katan hie asebedo ka wuoyo kata gi Dan Manzo ma en MP mawuok kori Kalonzo. To nang'eyo maber ni gima ne chando Kalonzo ne en wach mar koso gimiluongo ni ginene trust mane en go gi jakom. Nikech iparo ndalo NASA ji no ywak Kalonzo no ywak nitie gima ne gisign gi jakom nokodhi thuru kaka ne gidwaro. Misali kamano kata pesa mane onego bed ni serikal miyo joma ne NASA nokomi. Koro ng'eni Kalonzo en ng'ama riek nikech king'iyo Kalonzo pache en negotiate, en ng'ama ong'e negotiate. To nyaka ncho oring kamano kech ko bwogo jogi mondo miye nikech no kaka nye gi wuoyo no wuok kanyo gi ministers 4 mane giwinjore mane kaka okete. To kendo owacho ni koro position mimi yani iluongo ni chief cabinet secretary owacho ni koro nyaka obed gi power o negotiate gimiluongo ni security of tenure. Yani odwa ni okdwa no riembe. Odwa ni kopo ni Jakobo miye position ok riembe. Koro wancha ok en gima duong' no nikech wan Ukambani wancha wang'e ni Kalonzo kata obedo ni ochung' kende kata odhi okonyo jakom 1% nitie percentage mwaset mwadwaro Ukambani. Maginadi. Ukambani nitie nyisi ni wadwaro 20%. Ma ukete votes. Mano nitie kaka wapoge wakete ewi mtua to kendo wang'e ni nitie hustlers. Nitie joma iluongo ni hustlers joma ne piny magin gi support Ruto o gin support ni Kalonzo magi support. Nitie joma chandore nikech ng'eni kura ma 2022 en kura ma miluongo ni mar uchumi. En kura mar weche mag mafuta, weche mag tije, weche mag gik ma chandore. Kendo ng'eyo gima Ruto wacho maber ni ka ng'ama wuok jachan, ino ka Ruto wuok piny, owuok e chan, mo uso gweno, uso nyaka tong'. To nikech riwruok moriore siasa. Omiyo pogo. Koro nitie joma opogore gi sigana mar YK92. Nitie jomo opim kata mana YK92 kata wambe owuok mana weche mag yudhe go. Ng'ata nyaka wuog. Lakini nikech owuok piny mobiro malo, nitie joma para pachgi ni ng'ane kwa riwruok kode en monyalo loso wechewa kaka wapare. Koro nitie joma iluongo ni hustlers mapiny mabro go ne Ruto kura automatically. Koro mana mimi wakete kanyo at 20% nikech ok wakete maduong', ok odwa 70, ok kenye kura ne wado kwanye mana matin lakini nitie kumwa chake go tie base manyako ariu
mwang'eni ko wuok gi besni to wadok ng'iyo ni to boy dhi yudo kura madhi romo milion 11. Mwalimu, gikone koro Kalonzo nye obiro, ang'eni chien kacha kisomo kuonde moko weche no wach mang'eny, weche moko no ba mang'eny, gikone koro nye wach ni en Azimio mongirore kendo chako chenro mar pedho mbulu ne migosi Raila Amolo Odinga kod Martha Karua. Un kaka joma ne ei Azimio e jokoni no kaunade biro ne kata siko neno nikech no kodar biro neno en gima ber. Para dwa nyiso ni kata dine ok obiro ne onge kos alam, ne onge gima miyo wabuok ahinya nikech gini en nakwano. Na nyisi ni 30% mar Karua olo 100% mar Kalonzo gi ng'eny. Kech 30% mar Karua en 30% of 6 million plus. To 100% mar Kalonzo en 100% of 1.6 million. Dongine no pogro kanyo. Etinga manyalo nyisi ni ato mwandu na mite, to mwandu onge go. To kato koni mwandu na apogo ni 30%, to en gi mwandu manindoko. Omiyo mantu kikichandu. To gimineno ukelo kane nitiere ni Kalonzo nitiere kaka omiye gik mang'eny. Gima omiye mang'eny onge. Ng'ama bro dhi mayo teko mar president ni podi dwa keto ni ng'ata moterie wuoth ni bedo gi tena of office ni en obedo ni ok nyar riembe. Mane chando waka. Chief minister mwadhi miye ne kokelo koko to inje. Jopiny bro neno kokelo koko. Ng'ama ok nyal riembi en ng'ama katiba wuoye. To ineno gik mwandikogi. Mogwenyore gi katiba to ng'ato dhi e kot ok bitiyo. Kaka chief minister neno ka ji mang'eny osewuoye mang'eny mokalo nikech onge katiba. President nigi teko mar kiti. Awinjo ka jomoko ni ichiwo chief minister to onge katiba. Kata Ruto bo chiwo to onge katiba. Ging'eyo wane mwakia. Jogi ong'eyo ni president nyalo kit gimoro mati. Executive order. Executive order gi ng'eny. Kata mana kasgi. Ne gin executive order gi tiya. To kikele ng'e mang'eny. Nikech president nyaka dong gi power ne chae mirito go piny. To kibedo president mang'ata dwa duoki nikech en gi tena of office. Ok di ti piny ni. Piny moting'o joma dhogi riek kaka osiepani. Ok di nyal. Omiyo gima kik chandu en ni piny ng'ama dhi kao. To bende inadwa ni mondo aori idhi nyis osiepna miluongo ni William Ruto. Awinjo owacho ga gimoro ni en hasla ni no ae dhier ni to Raila Odinga no ae od mula. Sama Raila Odinga ni e jela. Ruto uso lo ma Moi allocate Nairobi ka. Sama Raila Odinga manyo komo bedo MP mar Lang'ata, Ruto en assistant minister moyiere. Ka ino wuonu ne vice president for 1.5 years. To ini wuon in vice president for 10 years. Ere ng'ama oae loch? Ere ng'ama oae loch e gigi? Kata mana gimiluongo ni dynasty ni. Omiyo dynasty no wacha nikech ong'ama wuoyo kende ma ng'ama dwa duoke there and then onge. To dawa yud joma duoke. To aburo penjo ni ini bedo vice president for 10 years. To podi dwa bedo deputy president. En chalo gi vice cha for 10 years. Tineno nego medi president. To ng'ani to wuon gi ema nobedo. Tineno nego tame. Ito kare kwandi ni go nang'o. To ini tuo ni dwa riwo jo Kenya. Kendo dwa konyo Kenya. Kendo dwa dhi bedo jatelo mondo mwandu Kenya ji obi opog maromre. Mwandu Kenya maduong' moloyo en telo. Telo ni kipoge maromre tikoni jo Kenya mae Kalenjin no oseyude higni 24. Jo Kenya ma Central bende no oseyude higni karibu 34. Koro we wayude jo Kenya be mae tie Lake Victoria. Ing'eni gima ji ok ong'eyo ni e ndalo moro ne nitie ng'at moro maniluongo ni Koitalel Arap Samoei makwar William Ruto ni. Nodagi ni reru mar chuma ni ok chop Kisumu, ok chop e tie nam. Nodagi mosaye moom negotiators mowuoyo kode modagi. No ninde rembe kanyo to reru to nochopo. To dino yie ni reru chopo Kisumu, reru ne madoidho koduogo Nairobi. Ruto da yie ni locho dhi adhiya e Lake Victoria yo mayot. To ka rumo ni to lojo ne moidho kodhi go State House e yo mayot. To nikech ojawuoro, nikech odwaro mare kende, nikech ong'e ni dhoge rieko wuondo ji timiye. Dhi chande kabisa. Kendo bang' yiero ni kose yombe, odhi yudo kata yudo footing kendo tek. Nikech mwandu mang'eny manolaro go loj masane gi, be dhi dok piny.
to jibe koro riek kir Kenya medo bedo mariek pile pile. Erokamano ahinya. Aneno komulo nigi wachni moro ka. VJ nitie gik moko adek madaparo ne japuonj. Mokwongo nyaka ong'e ni 2017 2017 kane ji campaign ne nitie kambi manowuok Amerika manokelo website mane wacho ni gik mane racho nying jakom. To gimiyo jo Mount Kenya nokogone jakom kura nikech joka ne wacho ni ka jakom okawo to weche ugo mag ohala idhi kethi. Nikech jakom ne wuoyo wach corruption. To ndalo cha Ruto gini ne wacho ni gin jonek ne gin weche mag heg weche mag ngeni jo rabuon ok gin giero gik ma ilago. Koro mano kik uket ni ati ni gin giero jomoko ma ok gi ni corruption ni modified ni corruption ema gidwaro. Namba 2 japuonj nyaka ng'e gimora ni iwacho maber ni gimiluongo ni executive order ma ker bro kelo, lakini gima nyaka ing'e bende ni sama ncha joge ndikore e weche mag Azimio ne gikelo kom nyaluo manyiso ni jakom ker Uhuru Kenyatta gi Kalonzo mane emeno kelo koko nikech mane emeno kelo nying miluongo ni Azimio One Kenya Alliance. To kaka jogi winjore gimineno Kalonzo ne badhore nyaka giwinjore ng'ene kundikoru nchi winjo ka jakom wacho ni reggae will come back. Yani weche mag reggae biro duoki. Koro nyiso ni within 100 days kaka onyalo golo executive order mar kelo chenjo mag katiba ni. Opogre na gi mano mi Musalia Mudavadi arrangement. Onge pogruok mantie nikech chief cabinet secretary okene katiba lakini president nyalo ndiko executive order mayiero ng'ano titere parliament to parliament kosidho to ng'ano nigi powers. Koro mano gima nitie nikech mano gima nyalo timore. But koponi katiba ni oponi jakomo chenjo katiba kaka BBI biro ni to kel position ma prime minister automatically chief cabinet secretary nibo bedo kaka prime minister automatically obo bedo kaka sheria. Koro kikwabed gi agoyago konio ni Kalonzo no ne onge mane mino sani ng'eni gima mora gi jo ODM ni seche mag gidwaro Kalonzo mo gidwa Kalonzo ka Kalonzo dhi kocha gwajo Kalonzo no onge kura ka Kalonzo duo ni otimo maber Kalonzo no kendo ng'ama maber wadware kabisa. To mane gima wakosogo nikech siasa ma 2022 king'iyo pogore gi siasa ma 2017 nikech ineno yamo makoro biro ni mache mane 2017 mane lich ndalo makoro wadhi ilongo ni Kanan mokoro wawero Jehova ma ji oting'o ang'eni kata indalo cha ni bet mitingo osigo mari idhi Kanan kata sani ne piny lich to mache mane piny lich tiyudo ka joka ker Uhuru Kenyatta gi Ruto noyudo mana kura Mount Kenya gi Rift Valley mane kuma ne gi campaign kabisa. Koro ng'eni jogo osego kwa nikech ging'eyo maber ni kopo nikech ng'eni kura mar jo Mount Kenya be okinya kete pachi 100%. Kata wan kikwani koro ni wanyalo jo Mount Kenya lo chio chiemoro ginya chio tipoga go kata kura no te ne jakom chiemoro ginya chio to go kata kura ne Ruto. Koro kinya wacho ting'eni king'iyo trend kaka ringo nikech Ruto osebedo kadhi e village ka village osebedo kuwuotho gi joge e weche mag ndalo mane Uhuru kelo big four agenda mane Uhuru wacho ni okelo stima ng'ama ne launch gige central en mana Ruto kech Uhuru nok dhi ga korgi Uhuru en ng'ene jo korgi ko en mano muko utegi mano timo gik ma mene meno kata Uhuru Kenyatta nokowuok oko mondo kech Martha no ndalo mancha jogi gore ma Ruto ne wuotho central Martha ne onge. Koro Martha nitie kura modhi yudo lakini onge kura mimi wanya wacho ni nitie 50% modhi yudo central. Erokamano ahinya. Wach mar Kalonzo ni bino ketho no kwano moro wacho kanyo ni 30% kede momanyo Lower Eastern 20%. Wan Kalonzo onge kura moketho nikech nche wasenkete pacho wan nche waseng'eyo from the word go ni Kalonzo ni Azimio. Koro mano kwan manche wasekete keta oko ni Kalonzo to onge. Okonyago kwan gima onge. Lakini nikech ni wan gi Alfred Mutua wan gi joma gi aspirants monge ni ibiro kelo nwa kura kaka wako kwando onodoro mana 20% mawuok kono. Alfred Mutua en governor ma koro wetich nikech thuolo mare ma tich chalga gima rumo bang' yiero matari kochiko ni bentie kura mora mora ma en owuon nyalo kelo adita kura modhi kelo chalo kaka mar jo be en governor mawuok ng'ene ok inya wacho ni governor ni koro nikech ko en mar jo Kenya Kwanza en Mutua ni koro onge kura modhi kelo lakini koro jo nitie kura modhi kelo kata ng'ane Professor Kivutha Kibwana
kata governors mano wuok manie Azimio. Koro kura gite ng'ato koseyier ni en jatelo en gi jomu o believe kuome. Joma luwe makata gin mana ji matin jogo nyaka luwe nyaka giko. Erokamano. Mwalimu itemo wacho kanyo ni Kalonzo ne ok oyiengo ratil. Nitie kwano madwa na nyisu. Ka in gi dhok 100 to jirani omedi dhok 4 dong igone erokamano. To kotami dhok 4 go ting iwuon dhok 100 be nitie lit miwinjo. Wan gi kura mang'eny to ka Kalonzo medowa to wamor nikech koro wan ashwad wan eka motuo gi malo kedho pi minyapo ka gimoro yiengo matin mwadok e pi. Kuch Kalonzo go kata ok ging'eny ahinya to ber ni koro wan kod gi agulu. Jomineno we tije ka Mutua wacho Mutua go gima nya kelo jopiny go kura gi geno. Kisungu wacho ni the only thing that makes people vote for certain people is hope. Geno mipidho kuom gi ni ato kadhi katimonu 1 2 3 Mutua onge kama dhiye gimo chike kata mede miye be onge eto kuro rang Mukama lo bange ni nodhi kode kanye odhi manyo obedo governor tamare mokwongo mar 2 to gimo loko ngi maji kata gimo ingene Kalonzo ochiki gik ma jopiny gi kong'eyo ni kodhi omiye chief minister to wakonyore kochako dhi omiye ministers moko 2 3 4 to ng'eny ahinya gin 4 ng'eny komiye 3 4 moko to dhi konyo wago kaka wajo wakamba wamiye. Erokamano. Jomoko nyalo bedo gi paro moro ni osebedo jalup jatend piny e bwo katiba manyachon cha kane ok ochopo geno mar jogi geno mare mantie nodhi chopo geno gi wang'ne. Nitiere gimoro makati jawuoro to nyaka wang' ji cham koa kuomi gimori go nitiere ne jomoko. Ok ing'eyo kata be mani onge kony manosekonyogigo to komiye ministries 4 ni mage dongo nyaka ng'o mi jothurgigo kata be mana ni ok okonyogi chon to jomo miyo ministries gi to biro konyo jopiny. Tije maduong' mar chief iluongo nang'o chief cabinet minister nitie kaka nyaka ng'o konygo ji kata be mani kite rach machalo nade kata en mana mor ni wuodwa e chief cabinet secretary no mano kende boro maromo geno no nikech ok dang ipime gi Mutua mabiro gi lwete nono to dok gi lwete nono kata an Ngilu gi ni poka wuoye nikech gin joma wuok Ngilu to nyalo dok gin joma ka wuoye nikech gima geno ma gidwa miyo jogi gonge to ka nitie gimo chik gi mende migi to ji bedo gi geno ema no mineno ka ni wuondo waluya ka ni uno da miyo chief cabinet minister to ket raida moro ni to nyaka ukel 70%. Ng'ama kata en owuon sama no dwaro kura ma mare manoko yudo 70%. Eto 70% mukelo ni koro mari. Mare mono dwaro bedo president. Ema waluya no komiye 70%. Koro modwa tero ne libamba. Tinde miye di gol ne kanye. Omiyo wawe wuondore. Ng'acha wuondo jogi to be na neno. Kaka ta embo osegol wete piny. Kiseneno kusi wuotho mowacho ni en nyaka koro tallying center be koro kodhi keto. Ong'eyo go kwano une moko go kwano uting'e ni kou kata an chieng' mane utiko baya mar chamani joga ma supporters ga okanyisi ni sime masayudo no owacho ni gini wawere ga weya ioyo gi mos ma nyaka wang' miri marum nikech ok ibwoge aboga ni to gidhie yo gi wang'o depe wala siri VJ deka chiel kere ka poko ka oyweyo ing'eyo ada nyiso japuonj ni ka in gi dhok 100 to ng'ato golo dhok 10 odhi kwayo to penjo ni dhok 10 odhi kanye tinjo kogo koke odi an kodgi lakini abiro to duoko gi dong pod gin mana dhok 100 mane gima Kalonzo ni koro ng'eni okelo kwan maonge namba 2 aneno kwa duogo tadako ne kwan nikech ng'eni mowacho ni ka Mudavadi nochako kura manochung' mokwongo ni noyudo kura machal kama nyaka ng'eni kata jakom kanochung' president 1997 jakom noyudo 900,000 votes mama no be jakong'e mane manokwongo go ng'ato nyaka bed gi chieng' mokwongo to ndalo mane Mudavadi chung' no ne gionge gi Wetangula ne ni opposite. Koro kwan mar goyo ni 2013 ni mane ma yudo ko ka baseline waduo ka kendo dawo kwan maber mudwa enda nyise wa ko yudo kura. Ero kawana yenya kwa Ramogi Jwang mpaka milimili odhiambo kawuono e chenro mari maratil mana kokalo e TV mari mara Ramogi TV wakaoyo madundo wayudo thuond weche moiko ni sadek mar odiochieng' ma kawuono kete manaka.
Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka Kama mzuka umepanda twende paka chini. kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag tiedero, ngoma uwake, Akimwaga pesa ndalegeza. thum dagmor, Ramogi Night. Etira diane jala. Magite mana e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. So I now hereby present certificate for registration of Raila Odinga the Asmio. Duol mar IBC opwodho Raila Odinga ne laro kom jatend Kenya e yiero mabiro. Our paperwork is ready, and I think maybe we had premonition that they will behave this way. Jachung mar Third Way Alliance e kuro aoko to singo dhi e doho bang' IBC rem puodhe ne laro kom jatend Kenya. Tuo makodonjo to kelo chandruok, okelo rumo, okelo kuyo, okelo rem bende. Ote mag geno imedo chiw ne jotuo mag kansa e pacho ka kaluwore gi sigand jogo machango bang' yudo tuono. Mana kamano nyakoro wajuang wadonje tilo mogik bang' yudo thuond weche mawaiko ni saa 3 odhiambo kawuono ote thoth ka mokalo imore maka juma pejna Omulo Junior ni to 70% ozigo mano mi Musalia Mudavadi cha bedhi nyalo mara ri ipenjo kanyo ni to mara ng'om mi Moses Wetangula dhisiro kome kaka senator ma ngiso ni onge gadiere ni jalub jatend piny Kenya William Ruto ok nyal dhi bedo president mar piny Kenya e yiero mabiro. Moro kaendi bende wacho ni maka juma
En gima rach mokalo ka omulo nyalo wuondo jo Kenya ni mibadhi gi weche mag shortcut ema joma sa ohero. Ng'ise ni joka ohero gik joratiro. Tim marach en tim mar ng'ato minyalo go ng'ato to onge gi yiengruok moro amora gi kama ng'ato ae. Maka joma oimore ng'isna odoyo widi ni giwe bedo overconfident. Kor magigo kaka jo Azimio la Umoja no biro miyo de ok dhi go kura nikech gibiro kawo ni jakom osedonjo chuth Nyalodia. Machielo ka bende wacho ni maka joma oyawre antabuka ni baro lengo nyisna Mr. Omulo Vensi ni giikre ni jakom dhi yombo e tielo mokwongo kendo ayiwago Musalia Mudavadi kaka odhi bedo kendo e koyo mar siasa kuom higni 10 mabiro. Victor oimore kanya mora nya gi twak madhi nyime. Tabu man go en ni ng'isna odoyo wede ni giwuo kod baba mondo mi tim mare mago campaign we keto e rallies joma wacho dhok moko mochido ma are contrary to kod gima Martha Karosa biro ka wacho ni gin korgo gieny giwacho mana sera kata agenda margi tidhi nyime ni rallying call ma tibi mgitiarala a waste of time kendo ng'iso ni joma tindo kende ema resonate gi wach makamano giwe wang'ni tidhi nyime kiwacho kanyo ni agenda mokwongo ma jakom onego address en wach mar onge mag tije kachiel kod chano jogene ma bende kowe kinde mag campaign mogik tik masomo ka maka juma omulo dhoge riek ndi to oriambo oriambo ka nanga moro mane irwako ndalo machon cha tinde ok rwake nikech tinde chiche okethore. Erokamano ahinya. Mwalimu nitiere penjo ka mochomi go tergi Omulo. Ng'ato otumo wach mar joma teno jakom go campaign gi kit dhok ma samoro gigolo. Kang'eni ma nyalo wachang'o. Ing'eyo ni nitiere dhok mar ayany, nitie dhok mar bayo ne jomoko wach. To aparo ni campaign kwa organized to nego bed ni ng'ato nigi message modhi deliver each of these people. Though ni joma jakom mudho to gin joma dongo monge the right thing. Ok apar ni joma koma ba wach ka wuoye rally moko ma jakom dhieka. Anto poka winjo to kanitie joma kamago to nyaka kwergi ni miyo ng'ato gimodhi deliver. Tibi mtiala la onyalo mana tiyo ka pod oketo wiye donjo. Ing'eni tibi mtiala no be watiyo kode mondo iket wiye mak mach. Kech ing'eni samoro isechung to pok iparo gimidhi wacho. Koro podi go tibi mtiala la Azimio bas inawezekana. Ka wiye osemako mach midonje reru mar wach. Koro iwuoye dhi adhiya. To gima duong' en ni message nyaka bed message mamiyo jopiny geno ni ka sirikal mar Azimio donjo to ngima na dhi lokore yo mar 1, 2, 3. Winjo ka jakom tindo riere gi weche go tir. Baba Kea nitie biro, jopiny dhi yudo ang'o midhi tim maber moloyo ka timo chon. Mago miyo jopiny geno kendo miyo konindo to paro ni igo kura tich adi adhi alok sirikal aket sirikal madhi kelo na ber. Erokamano. Kapok amiyo Omulo jone nitie moro kama ng'ato wacho ni nitiere yawo moko ma samoro morne nyalo miyo giwuogo kogo kura. Akene diri makene ni adiri mar wach ni kanyo. No, jogo nyisgi ni wasepango, wadwa dhi wuoyo kodgi kaka Homa Bay wasepango. Nwadhi dhi bedo gi rallies 18 mana mar campaign ne Raila Amolo Odinga. Ok ng'ata kendo jomodong' ma wan go e ground gin joma ncha popular ma osemiyo tiko gin ginyalo campaign kendgi. To wadhi campaign ne Raila Amolo Odinga rallies 18. Ok wadhi campaign ni mondo ji obed joge. Wadhi campaign mondo ji owuog oko ogo kura mondo mi watich mayot mar loyo gini round mokwongo mondo kik pange ni kiako kapod ji dhi dok e runoff. Gini ko panka man onyalo dok mayiga manyien pok wachamo muma. Adwa ni tarik 11 wachamo muma tarik 11 gimiyo ni wacham muma jakom dhigo State House nikech en tarik 11 dwe mar 8 manomake higni 40 mokalo. Erokamano. Omulo somo ote moka endi meki moka keni nyalo wachang'o. Ada nyiso jo winjo nikech gi temo wacho Musalia gi wach 70%. Ing'eni nyaka ung'eni kidhi nyombo. In fact ng'ato wacho kane gima Kalonzo kele mesa. Olo kata gima Musalia nyalo kelo. Ineno VOJ. Kidhi kao nyako. Gima mineno nyaka ketni ni nyaka kel dhok. Onge nyako mikao nono. Gima mi ahero Ruto nikech oketo ne ng'ato target.
ngeni wach mag milruok maneno ka ma jo Azimio ne goni ni ngane dhi kelo ngeni mago iluongo ni siasa mag assumption gi assume lakini Ruto to keto target ma ngato nyaka tiye target koro king'iyo Western jomo register kura jomo ndiko kura gin 2.5 yani 2.5 million to kigo 70% of 2.5 million mana is 1.5 million tingeni anyalo kwano ni kato kuponi jakomo yudo kura modong out of 2.5 million mzalo kelo mana 1.5 million mana is 70%. Ngeni mano jopiny ok ng'i kech kwano ni go mana kwan kaka inyalo yude koro an gima Ruto morago ni ngato nyaka migi target to kumi target nyaka iti matek to kendo gima nyaka japuonj ng'e gi jo Azimio ni sani opogore gi 2017 ncha jogo chenjo sheria miluongo ni Elections Act e weche mag yiero muket ni polling centers kuma ji goye kura cha kura midi land kanyo kura midi tigo ingeni chon cha nitero kura malo kucho koro ingeni kwalo kura ne yot koro ingeni sano nyalo dhi koni kata kocha koro ingeni mago kwan mabeje ok nyaka ngini nikech ingeni tie ilo moro ma jo diem ni goni ni wang'ni wan gi deep state inyalo tim no gi maber but mano gima nyaka gigole pach gi oko nikech sani jopiny ema dhi decide kendo gima nyaka ung'e ni seche machalo kamagi luo landwa korwa Nyanza wan iluongo ni wan active politically yani weche mag siasa wan malo lakini weche mag uchumi wan piny mane mineno kata ka coalition agreement mane jokandiko king'iyo Kenya Kwanza parties 11 iyudo ka parties 8 gin mag jo Mount Kenya king'iyo Azimio parties mang'eny wuok Mount Kenya nikech Jarabuon kelo gimiluongo ni democracy ging'iyo weche mag uchumi wan ng'iyo weche mag siasa koponi wagore piny to wagore piny wate koro nyene sani koponi de wandikore kata ni koro kaka chama moko ma wange Nyanza matin neno ka obado ka nego temo golo wiye tiduongo wiye wacho ni koro wach case ne cha ikelo ni koro mano ng'ama rach seche mwandikore weche mag uchumi nikech weche mag uchumi wan piny kabisa sani ineno kata mana sera mineno Jakom wacho Ruto ineno ka ncho wach 50 billion pesa modhi kelo mag ohala sani jo Mount Kenya giriwore weche mag sako gichako riwore nikech gineno ka 50 billion ni biro dhi lodowa to wan onge ikruok moro moikore pok mar jo Kenya 50 billion no pok mar jo Kenya moko to ne kanye ka thothne kiwuo to en Mount Kenya anyisi ngena atemo compare Mount Kenya gi Nyanza weche mag siasa gi uchumi wan wakaw siasa moketo malo lakini weche mag uchumi ok keto piny sani koponi sani Jakom laro tera an poka winjo ng'amu wuok Nyanza kata ma japuonjo widi ka wacho weche mani wan kaka Nyanza magi agenda moda miyo Jakom onge poka winjo gimoro ilano gin giwacho ni wan gimoda timo ni Jakom dhi chamo muma to yin mane koro gitieko gino giwacho ni agenda ni weche mag kech king'iyo kata Alfred Mutua mina no wacho ni king'iyo kata mana office Alfred Mutua mar Machakos gi development mantie Machakos weche mag ndara weche mag hospitende kidhi compare gi Homabay karachuonyo kuma japuonj wuoke office Homabay kende chalo mana school donge nitie bura moro mano bedo sikri ka Jakom ne temo wuoyo gi jopiny gwenge mopogore macha no dhi kwagi ni tada chung mogik do support injo no de kwa jopiny iwe jone power mar chungno lakini onge chiemo mane ji wacho ni koro economy wani wadalosa nango tingeno wan kaka Kenya Kwanza wasetimo gimilo economic summit wasedhi kunde kata Nyanza wadhi kendo tich ariyo an personally wadhi launch gimilo ne presidential campaign team ma Nyanza kendo Nyanza koro go wide no bombo wadhi chuo kokwa kendo kura magin bombo wadhi yudo kura kuonde go adwa ni mondo akonye omulo ngeno mulo yiero en siasa elections is a political process we wach mar uchumi wach mar uchumi nitie chike ka kwaseyiero ng'ama kite ber wach mar rito ganda wach mar miyo ganda pokgi ng'ano ema dhi loso uchumi onge gimo madang machak dondore ni giwacho uchumi ka wachomo gir yiero to gir yiero ni en gir siasa to chik to wachiko ji ni 1 2 3 4 emwadhi timonu ka uyierowa to ka pok mag uchumi ni dwa chako pogo sani wach campaign ka mago miriambo madongo ma jopiny ok dwar nicha nyiso ukanda macha wan ka mogik
ni jopiny dhi yiero ng'ato kaluwore gi kite nikech jogi onge ng'ama tin mane ochopo Kenya kanyoro. Jogi jomwang'e kitgi nyaka ne gichak donjo e siasa nyaka kawuono. Kitgi mwadhi ng'ado go buchgi ni ng'ani to nyalo rito wechene. Ng'ani to wuoya wuoya. Nikech jogi wacho weche mabeyo te. Kendo moko to wacho moko nyaka ma impossible. Moro no wacho ni koka kawaloch ni to bang' ndalo 100 jo Kenya te nigi NHIF. To riambo ng'e no riambo. Omiyo wawe riambo jopiny ong'eyo ng'ama jawach gadier gi ng'ama jam riambo. Jopiny ong'eyo ng'ama nosekedo negi kendo ma gin gadier ni biro ka kedo negi. Ini ko ni idwa ni mondo idhi kony jopiny mondo uchumi odhi malo kia bottom up. Tisebede sirikal chakre 1993 nyaka kawuono to gigo ne pok suggest ne Moi, pok ni suggest ne Kibaki, pok ni timo gi sirikand Uhuru. Mari emidwa dhi temo ni paro ne dhi timo gi. Iwuondo wa usiku. Kama na ano ka saringo matek mokalo oyimore wuod Juma Ratil ber kabisa yego gi omulo Junior. Ruto is a good planner to be chalo ne johera mag Azimio ma oketo nyadhi gi sunga kod dhok teko. Ruto nyakedebe an Nicholas Emmanuel Opio from Ongeng wacho kama ne ote mare kaendi. Erokamano maka Juma diri makende eni Ratil oyiengi gi Kalonzo Musyoka. Jo Kenya Kwanza ne paro ni Kalonzo ne nyalo riwo rekod gi kata ne dhi chung kende mondo ketho mbulo chun dhi mondo ji odhi e tielo mar riyo mar yiero tikona kanyo ni obadho gi. Erokamano udong'anye Omulo Junior ka watieko mano wach mang'an jawinjo ni wacho di Kalonzo Musyoka dino ng'ado ni odhi chung kende dino bedo nade ni kutu mar Kenya Kwanza kano chung kende to nen advantage ne wan nikech kura no dhi lalo yani ochalo okao mag jakom koro ng'eni onge effect mo wan go nikech wan be no dhi kwenyo in fact kwanwa ne dhi medore itemo wacho ni no dhi ketho kwan dhi ketho kwan japuonj to ne dhi konyo nikech samo golo kwan gi no mano be ber nikech ng'eni percentage kaka wayombore cha dhi medowa maber matini alam maru ne ni Kalonzo Musyoka renga kende siasa en gimoro amora okonya alamo ne ng'ato ng'eni wago siasa wan competitors koro ng'eni sama ochu gena no mano be moro wa koro Victor we akonyo mulo ka gi kwan mwalimu kanye chapok wakao Martha we Kalonzo jija pote marani nyicha wan neck to neck generation nyicha ndiko ni dead beat to ka koro ne wakao Martha to ringo dhi malo ma 30% akuchubiro pod ne wayombo gi to matin to ka koro embo seyie ni nitie gima Kalonzo kelo ipane ka onego pur wabed kanwa mine wach poko wacha ni ato koro kora kwa jado gima no chika chae moka dhi yudo to Martha kelo gima iluongo ni excitement ochalo nyako majaber yani ng'ato in gi nyako majaber to lakini ng'eni nitie reality ni to bo nyalo ywa kura bo nyalo mobilize ng'eni siasa ma 2022 en mar kura ok en ber ni en miyo uweyo maber juere mago gigi bende excited ywa kura no waseneni opinion polls osetimi kembni adek including opinion poll including osiepna matom uf ma wang'eyo ni amini mzungu no sewacho ni wan malo chon joketo wapiny apenji BOJ ina no opinion poll miwacho ni mizani tifa kan mizani ano kachung senator ma Nairobi to ncho mia 8.6% makatanga maloso opinion poll irom goto nyiso na ka Kalonzo ni tich koro ng'eno opinion poll mena na wacho gi mago to konya maru mi gajo to gajura gajo erokamano watieko chendo odhiambo no makawuono erokamano ahinya Tobias Akande yeko dodo wedi tuo maduong' en mibadhi jo Kenya sani odich kaka inyalo tiek mibadhi eka pesa nyalo donjo e lwet jopiny kinde mokalo chien machielo kaendi biro wacho ni maka Juma Omulo Junior wacho wach mangima mokalo kendo kaka ng'at ma bende siro lwedo William Ruto ang'e ni ogo mana siasa mar manyo tich ka William Ruto donjo e sirikal Kwana biro mana no. Mano ng'ano lemo na maber kabisa. Nikech yude to joluo yude. Erokamano. Mwalimu Doyo wede ni wacho kanyo ni biro ma Kalonzo Musyoka okokelo pek mora more Ratil. Makmani nitie kwan moro momedo kacha. Kwan momedo no. Omimi wa confidence. Ne confidence wakuro dhi malo. Adieri maru. Kwan no mi wa confidence. To kigolo kura mokelogo pod nwa dhi yombo ng'acha erokamano to wadwa ni wayombe decisively wadwa ni wayombe makata nitie gimoro ga miluongo kisungo ni voter suppression ka gimoro amora de temre
makel voter suppression e kona moro ma wane gimbi. Anyalo paro ndalo moro kane idhi go presidential candidate, I mean votes. Mombasa ji nogore nyaka saa 7 odiechieng'. Pok ochak go kura kamoro amora. Macha no create gimiluongo ni voter suppression. Onge ok inyang'e lweny moro nyawuok kata kind Waluya gi Lang'o makethnwa kuchwa ma Waluya cha. Waro kwayo kwe kende. Nyalo bedo voter suppression nyalo wuok kata mana flood kende kotimore e gweng' moro. To jogo koro ok nyal yudo thuolo mar dhi go kura gokinyi. Kata koth kende nya chwe odiechieng' stronghold ma ji Mwalimu Sang'ado ahero kamano. Omulo Junior wach mari mogik. An gima nyanyiso japuonj ni decisively mowacho ni kokete weche mag opinion poll gi pak gi puoch ma enano gi wacho gi go agoko ni mato gidhi yudo, lakini decisive vote mag jopiny wan modhi miyo gi attack to an akonye nikech kwayudo komni to japuonj ng'ama puonjo obo manyane kamano. Iwinjo wacho ni kagi yudo ating'ena wacho ni kawase yudo bane pogruok en bo ng'eyo ni both more manyapo obulu pogogo ong'e ni both koro mane puoch gi pak banyisi ga goko. Erokamano mwalimu, wach mogik. Noganda luo kamoro amora ma untie ung'e ni koro ndiko chopo kare waikre uru to kik wanind uru gi kura ni gini wasekawa sayo u jodalawa ambe chiemo nubira na teru kamoro mondo yude konyruok to mana ka waloyo gokinyi ruoth oting'na umar Nyasaye ogwedhna u kata upek. Erokamano. Sang'ado Omulo Junior. Okay, wach mogik an gima nyanyiso na gini siasa ni ikete kaka ne governor Mandago no wacho ikete lungs ok ikete roni. En siasa migoyo to rumo nikech every 5 years ji nyaka go ombulu. Koro kikiket wago kete kwe jogo ombulu uyier ng'ama ung'e ni ber mabiro konyo. Erokamano. Ka kamano nyakwar Mwajwang' mane yo moyedhi mar loro chenro mar atido odhiambo ma kawuono ochwakore miwuoro. Ano ka George Bati ka achiel kod Lydia joikore mar kelo weche manyien e lak saa 3 mar odhiambo ma kawuono. Kete mar Ramogi TV oriti ma kawuono bedo kod odhiambo maber. To datilo yiengore kon mane. En ni pek mar Kalonzo Musyoka ne omedo ndhadho ya Azimio la Umoja koso ketho kwano mar Kenya Kwanza koso bedo nade nyakwar Mwajwang'. Magi duto gin weche ma bende pod obro medo kolo e kinde ma bende oneno kaka siasa mar piny Kenya ringo ka wadong' kod ndalo 64 kendo riti ma kawuono kete manaka.